serikal okonya to chopo kama koro serikal ok nya konya ere gima nyalo timo adhi ang'ad gige ng'ato chiewo gokinyi gasira kanie dende mentally and disturbed and gi stress odwa dhi depression kok uyudo kata rabolo jako wang'iyo wacho ni amana asira no seduogo dok chien kiny okobi chadho rabolo kiny ng'ane biro chadho jok mokeyo obro chadho tiego obro chadho nyithindo nikech en gima pod odak ge iye koro wach bura weche mag bura ka mag kotina ngogi onego ng'i kaka ginyalo medowa jang'ad bura kata achiel kata ariyo mondo wangi 2023 mondo cases gi at least ng'eny gi oyud their way out because most of them are saying I brought my case nobody alishughulikia and from there it means I'll take the law into my hands nifungwe na yeye akiwa shaenda mochari and you know that will be now another case again. Ero kamana ahinya aneno ote mar Morina luo chinyisa kende ni wach mar kangaroo courts go ok owinjo bedni mulo weche mag SGBV. Ero kamana ahinya Esnas kuom kelo wach ma kamane ero ka bende wach ma Kisii ni ok dhi makare owinjo ng'iane kaka itieko weche gi. Ero kamana ahinya kuom ote mari ka bende en wach